Doho mamalo 1998 jang'ad bura Lawrence Mugambi owacho ng'eto mare ni jomane omako burano norem chiwo ranyisi makare ni piny Kenya ne ni kod ng'eyo ni masira makamano ne dhi timore. Gisingo kata kamano mar dhi nyime gi manyo ratiro margi. Nyakidi nigi ler mar wachni. Lawrence Mugambi, Madoho mamalo mamilimani buore Nairobi, jogo manoyudo lal e kinde muoch mar mbom ma higa 1998 e boma ma Nairobi nochopo mar winjo ng'eto e wi burano. Achiel kuom ng'ur mane gichwalo e doho ne ni piny owacho ma pachoka ne nigi ng'eyo ni masira makamano ne dhi timore, makamana ni onge okang' moro amora mane okaw. Doho kata kamano wacho ni ne girem chiwo ranyisi makare e wi ng'ur makamano. Doho bende orango kapo nono piny owacho ni kod ting' mar chulo gi kod gimomiyo ne gikawo thuolo malach chwalo ng'ur margi. E duoko gi ne giwacho ni ne gimiyo pek chal ngima margi. Jang'ad bura Lawrence Mugambi kata kamano owito oko chutho burano mar ni jogo manomako bura nokochiwo ranyisi moromo nowinjore chulgi. In my humble view, whether the government of Kenya should take legal action against the government of Sudan, Iran or France or French bank BNP Paribas for their suspected involvement in the US Embassy bomb plus terrorist attack of 1998 requires delicate weighing of many factors that include high-level political consequences that comes with taking such action, which this court feels restrained to take, as it requires balancing of various interests which include political and diplomatic consequences. I find that the political question doctrine thus applies on all fours in relation to the aforementioned prayers. For the reasons aforesaid, I find the petition lacks merit and I hereby dismiss the same in its entirety. Each party shall bear its own costs. We are very disappointed and disheartened. How on earth would you say evidence which has taken years and decades to put together is hearsay? No way. Ruth Muihaki nowito mingie masira makamano kendo wacho ni geno mare ne en ni ng'eto ne dhi bedo makare kendo chudo ne nyalo yudore. Chudo madine omiyo gigoyo kangi ngimagi. Ng'eto makamano otimore tok tho mar wuongi kod jal machielo juma mokalo duto mane manyo ratiro ne wedegi. It is double sword, this one. And because 28 years, going to 28 years, when my mom died and she was the breadwinner, my dad had to struggle to start looking for a way to bring us up. And we hoped for a minute that this compensation would come to help us go back to school. We go and study something that will just improve our lives. We go for a business class and maybe set up something. If the ruling class were affected in this, we could get justice. But now, this is injustice, pure injustice in the justice system. This is Kenya, which our fathers fought for independence. But those who got independence are still stepping on the poor. Kwanji maromo 201 nowito ngimagi e masira makamano ka ji mamoko noyudo hinyruok. Kata obedo ni doho owito oko bura mar jogo manoyudo lal kod hinyruok e muoch mar bom e boma ma Nairobi higa 1998, pod gimako chung' ni gibiro manyo ratiro margi. Nyakidi, Ramogi TV.